nyalo bedo policy paper mar jo sirkal, oken chik ma no nego bene somo. Mar ariyo kwa doke pesa mano chiuge. Ingeni budget ni king'iyo tido gi penjiri ni to devolution ni be wadwa ni mondo bede koso mondo dhi. Nkech kineno kaontis omi bilion 385. Budget ni en budget mar trilion 3.6. Sirkal milongo ni executive oyudo trilion 2.2. To kaontis to yudadi 385 billion. Koro king'iyo chik article 203 mawacho kaka omenda ma ochoki Kenya onego beni pogo sirikende ariyogi, sirkal mamalo gi 47 mag counties gi. Tiwacho ni pesa mochok no revenue no ing'iyo percentage ma 15% mar revenue motimang'owa mochoki. Koro king'iyo pesa mopogni be jo counties oyudo pesa monego giyud adier, mane penjo mokwongo. Mar ariyo kane ing'iyo pesni kuonde manokete, achiel kuom kuonde mane pesa odonje mang'eny ahinya ne en education. Mano kete pesa mang'eny, mane dhi TSC, ni neno mane dhi junior secondary school, ni neno madhi TVET, ni neno mar basic education, primary education, secondary education, higher education. Koro ne nitie pesa